Miyo moro ma en chi liel ma en jahigni 70 e gweng' ma Kanjira e kar chung' od bura ma Karachuonyo, kaunti ma Homa Bay mosebedo ka onge kar jot oyudo fuongruok bang' riwruok mar Lilian Ngala Foundation gero ne ot manyien. Miyono ma bende nikod ng'ol osebedo ka odak e ot marach nyaka ne wuon pargi mogoro lalgo higni mathoth mokalo. Ot ma bende oseketo ngimane e andaki. Kata kamano, Mama Phoebe Akinyi Juma koro nyalo buonjo bang' yudo ot manyien. Lilian Ngala mane loso e kinde mane odhi chuo wang'e kaka igero odno okoni mano en ot mar 106. Juma, Mama Phoebe Juma en miyo ma chi liel mosebedo gi chandruok mar ot kendo osedak higni mang'eny koonge ot makare. Omiyo kawuono wantie kae mondo wamiye ot, en be obede gi kwe kendo obede gi mor kaka miyo moro amora oko kaoni. Koro gima anyalo wacho en ni watem matek kaka joma Nyasaye ogwedho lwetgi mondo wakony jowetewa bende kama wanyalo. Wasebedo kwatimo wagero utegi e Suba South County, the sub, sorry, sub county mar Suba South, but gi sani watemo wuok oko mar Suba South sub county nikech dwaro ng'eny. Mang'eny manyalo bedo go onge nikech Nyasaye otimo ang'o? Nyasaye otimo tichne. Gi joma nyopara mokwongo agone Ruben Opon erokamano. Monena mineno chi owadgi kaka chalo. Lilian Ngala e Foundation tiyo ei Karachuonyo. Jotendwa ma mine kata jotendwa duto moyier odwa ni oti kanyakla. Ma en constituency mar adek ma wasebedo ka wabire mondo mi wabed joneno kaka gigi timore. Omiyo wakwayo nyaka jotendwa mamoko ni beduru gosiepe.